Akwede kanyakla kod pek mar ngima gin moko kuom midhiero ma Jatuo mag ndulme mag yango e nyasi margi maringo odiechieng jiwo lwenj kedo kod ndulme, kama bende giwacho ni nengo mar yudo thieth ni malo. Jafwambo marwa James Okoth miwa sigand moko kuom jotuo. Raymond Omega Owiti, jadak Manyahera, kaunti ma Kisumu, osedak gi tuo mar ndulme kuom higni 15. Olero midhiero kod kit akwede mathoth joma odak gi tuo mar ndulme kale. En gima nyalo timore samora amora ni ati igori piny kata nyalo inyori to gin ok ging'eyo. Jok moko ringo, jok moko weyi kata. Asebedo ka sandra koni gi koni ne wach tich. Tijno ok tama yudo, to tich ka yudo to condition no kiena timo gimoro amora nikech oketa kitanda sate obiro yo mopogore opogore. Is either pachi lal ka pachi ok lal, tiluar ka pachi ok iluar, tienda ni chung kata king'eng'e ndara. Thoth oganda modak gi tuoni ywak ni kinde duto gilalo tijegi kaluwore gi kinde ma gikawo sama gimanyo thieth. Thieth mabende nengone ni malo. Yedhe gieki bechgi matin sana en 60, mano tablet achiel. To tablet ndalo achiel itiyo gi tablet 2. Pek mar ngima kod nong'no medo midhiero ne ji ma odak gi jotuo ndulme ni mar yedhe ma gitiyogo dwaro chiemo makare kendo moromo. Please, government, see what you can do to epileptic patients. Laktar Bernard Owino lero okenge matend kaunti kokalo e migawo mar thieth chwalo e kor gwenge ka gitiyo machiegni gi migepe ma ok mag piny owacho. Sani watiyo gi community health strategy, wadhi nyaka e gwenge nyaka e udi, community units, watemo lando wach mar ndulme en gima inyalo thiedh kendo wakwayo jopiny mondo owuo ka in gi nyathi man gi tuo mar ndulme, nyathi ma podho sakasa, kele e osiptal machiegni kodi, ibo miyi kony, kama ok nyal konyo to gibo nyisi kama idhi the next level. Wanyalo mana tiyo wach ndulme ka wayudo ang'o? Wayudo insurance. Mano nyiso ni Kisumu ne nitiere gi miluongo ni Marwa, to Marwa no sani pod okaw ji to oyawe kendo to wabo yudo ka health insurance manyalo konyo ji e ute. Odiechieng' ma kawuono, piny ngima jiwo lwenj kedo gi tuo mar ndulme ka jogo ma odak gi tuoni pod ni kod geno ni oganda biro medo jologi kendo thieth bende biro medo choponegi makare magikone ginyalo dago ngima mana kaka ji mamoko. James Okoth, Ramogi TV.